moko ma pod adwa loso weya mondi abed oko ka chieng' moro atieko tinyalo keta e ministry. To nikech chapter 6 ne wanego 2013 koro sani chapter 6 onge. Ma ng'ato kik wuondi ni nitie sirikal libro apply chapter 6 kata mana parliament kiwinjo kaka giwuoyo giwacho ni ma jadhodwa osebedo gi this and that to ere ng'ama onge gi magi. Emomiyo chapter 6 an awacho ni ne wasenego kendo waiko. To gima nyoche Aisha Jumwa timo ni odhi owinjore gi DPP ni koro dwa bedo witness. Ing'e ni gijacha nobedo charged with murder. Koro kata kodhi appear e court to ng'ama nogocho gi bunde cha nogocho gi bunde nikech ne gidhi attack jokaka e territory margi. Kane po ni en nikech ndalo cha ne gitimo campaign to gidhi attack a candidate moro e dalagi. Ere kaka inyalo bedo witness, ere kaka inyalo bedo witness e case makamago mudhi attack jomoko ma ng'ato thoe. Ing'e ni gik moko matimore Kenya seche moko dhiera wang'i kendo kiwinjo to iti seche moko nyalo bedo mana ni dwa barore nikech koro idwa kete witness. To en mana gidhi attack jogi maginyo monjo jogi kendo malwenyo wuok mabunde ogo ma ng'ato negi. Ka chieng' moro poni DPP kata court kendo court nyalo tambore ni case no nyalo bedo withdrawn. Ka court otambore ni case onego bedo withdrawn to pod odhi mbele. To chieng' mobedo abeda convicted ni to mano koro ing'eno wuok awuoka ministry kendo odhi e jela. Ineno kaka ng'ane ando gole bond MP ma Meja Waluke. Nyocha gole bond to ka case ne odhi e court of appeal owacho ni ng'ani noyalo maber en ng'ama nyaka atwe higni go. Waluke sani nitie iye. Koro